Erokamano Nyakwaramogi kuom kete Ramogi TV en thuolo machielo ma wan bende wan gi ikruok makare mar kelo ni weche manyien mawuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge e chenro mar migago. Mokwongo thuond weche. The police that are being accused of killing Albert Ojwang. It is the same police that are claiming that they are doing this investigation. How can you be at the same time investigating what you have been accused of doing? Riwruok jopuonj sikunde ma secondary Kuppet dwaro ni mondo bila duto mitudo gi nek mar Albert Ojwang mondo gwe tao mondo chiw thuolo ne nonro. Pesa mwagolo duto mag special en 1 million to moro cha mag day schools en milion 16.2. Agucho omenda mar NGCDF e kar chung' od bura ma Lego Usonga dhi nyime gi chiwo basari mag somo ne jopuonjre. I applaud the National Council for Persons with Disabilities and the Kenya Medical Supplies Authority for distributing sunscreen free of charge. Minod jatend piny Rachel Ruto okwayo oganda mondo neno rito kendo konyo jogo modak gi ng'ol mar pien del mong'ere kaka albinism. Nyakwaramogi gi thuolo mar oro ote machuok motudore gi weche manyien mag migago e laini mar ote machuok 2-600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Moko kuom jood bura mar duond bura mar Kenya Kwanza okwedo nek mar Albert Ojwang manotimore e tesend obila ma Central kotelnegi kod jalekweth mathoth e od bura Silvanus Osoro. Jood burago koro dwaro ni duol mar IPOA mondo ne ni jogo duto mitudo gi nek makamano omaki kendo kawnegi ondamo mager mar chik ka bende gigolo siem ne josiasa matiyo gi nek mar Ojwang e timo siasa. Security officers, it cannot be at this time and era ya kwamba mtu anashikwa anaingia kwa cell anaenda anauliwa kwa cell. It cannot be. It cannot be. Hatuwezi kubali. Nyinyi mnakataa mkatai. Mtoto wa mtu anawekwa ndani ya cell alafu anauliwa na watu ambao hatujui. Sisi tunatangaza namna hii. Wale ambao waliyefanya hivyo na criminal justice system, yule ambaye alishika mtu ndiye akaua, huyo lazima ashtakiwe. Iko sawa, iko sawa, kwa sababu ni makosa. Mimi ninawaambia idara ya polisi ikiongozwa na Inspector Generali Douglas Kanja na DCI Director Mr. Amin, I am asking you people to broaden, to widen, mufanye uchunguzi, muchunguze yule kijana ambaye aliuawa, justice ifanyike. Duol ma jodongo ganda luo e pachoka e boma ma Nairobi owuok oko motegno ka gikwedo nek mar Albert Ojwang e tesend obila ka gikwayo mondo kas chenro matimo nonro. Ka giloso e kar romo ma Jivanji e bore Nairobi, jodongo go wacho ni nek mag rowere mosebedo katimore e pachoka onego rum chutho kendo onge rawera mora mora mowinjore onegi e yo makoch kaka nyicha ne Albert Ojwang onegi. Gimedo sundo jalupo gai mar obila Eliud Lagat mondo chiw ler e wi gima notimore ne Ojwang e tesend obila ka bende gikwayo jatend piny William Ruto mondo non maber jogo moketo e sekta mar arita e pachoka. Bende gikwayo rawere mondo bed motang' e seche ma gitiyo kod mbui e thurka. Gima nyo timore kuom nyathiwa Ojwang, Albert Ojwang, en gima lit kendo lit biwuoro, to gimotimore kuomeni kik chak timre kendo, nikech gini kat biro bedo ka timore to wan kaka luo ok wabi winjo maber. President marwa mar Kenya Honorable Ruto akwayo ni kong'eyo gima nyo timore ni bende upoye kaka upoyo dhoudi mamoko kendo litnwa kama chalo kama endi, to take action otim piyo piyo mondo wang'e ni gino nyolit ne adieri, nikech kok onya timo kamano to chilo nyalo miene ni kata en bende nyoe na igini. Omiyo akwayo ni kila idara jomosemiyo promotion mochung' idara gi tete mag sirikal nyaka en bende onon gi to gitiyo nade. Ka ng'ato tiyo marach kaka sani ni koro askari no tiyo marach, nyaka wang'e maber ni
action mane momiye. Ok ni iloso tume to tume no kuti. IG, the deputy IG, the DIG, onego come out mondo nyiswa gimane otimore kod connection man Homa Bay to kod Nairobi police station. Nyithindo bende obed gi ritruok e yor mbui. Uneno gimotimore. Jensi masani uneno gimotimore. Kuro beduru gi stop e yor mbui kata bedo mano ndiko kon gi kon. Joten kanise mopogore opogore e bwo mabul mar Pentecostal Voice of Kenya okwedo nek mar rawera Albert Ojwang' e tesend obila ma Central ka giwacho ni tij obila maduong' en chiwo arita n'oganda jo Kenya kod mwandugi. Kotelnegi kod jakom mar riwruogno Apostle Peter Manyuru giwacho ni piny owacho nyaka ket okenge manyalo kelo lokruok e sekta mar arita e Thurka. Bende giwacho ni jogo moyudi gi keth mar nego Albert Ojwang' nyaka kawnegi ondamo mager mar chik. Gikwayo oganda jo Kenya duto mondo miduol marango tije obila ipoa thuolo makare matayo nonro mar yango adieri ewi tho mar Ojwang'. We want to welcome you and we thank you for your coming. Mr. Ojwang's killing marks yet another chapter in our dark and horrid history of extrajudicial killings. Unfortunately, as we have become accustomed to now, many Kenyans have been subjected to untold suffering through such acts of barbarism, particularly at the hands of rogue elements in the police. Ok wanyal dhi kod the voice of public no wawinjo jogi wacho kama wabed kod faith i organizations go ma serikal oseyiero kaka IPOA kendo wabed kod kwene gibro timo tijgi kaka dwarre mondo adiero yudna nika. Agucho mera mar NGCDF e kachung'od bura ma Lego Usonga osechiwo basari mag siro weche mag somo maromo milion 17.2 ne jopuonjre 10,000 mag klas 10 gi klas 11 e skunde mag sekondar. Jakom kamati mar NGCDF e kachung'od bura ma Lego Usonga George Odede oyango ni omenda makamano en mar konyo jopuonjre mane ok oyudo pok margi e kinde ma jopuonjre mag klas 12 mane yudo pok margi dwe mar achiel mokalo. Odede medo wacho ni kuom omenda makamano milion 16.2 dhi konyo jopuonjre mag skunde mag secondary e kinde ma milion 1 to dhi miyo kony jopuonjre ma somo e skunde moyiedhi. E kindeno jago kwan maduong' mar omenda Amos Apollo oyango ni jopuonjre mag sikunde secondary 10,800 dhi yudo kony. Kawuono wami nyithindo manodong', nyithindo duto, kendo wadwani wapar jonyuol ka wasetimo our part, gibe gitim their part mondo principals mag day schools oyud thuolo mayot mar rito skundego kendo girit nyithindwa yo maber. Pesa mwagolo duto mag special en 1 million to moro cha mag day schools en milion 16.2. Kawuono wagolo pesa njo form 2 and 3 mega days in schools te mana Lego Usonga skunde 47 or total students 10,800 kod yawa man special needs mwadendo ni PWDs ma worth 1 million. Kuro gima kwayo principals ni wakwayo ni for accountability mondo pesa ni tiyo makare wadwaro returns must be brought back oduoki gi office waka for mondo ka audit itimo to koro yudo ka at least was spend pesa niyo kaka sirkal dwaro. Pesa ni dhi konyo nyithindwa biti school kendo dhi konyowa kaka principals mondo wane kaka dwa watayo yore mag school yo bakare. Piny tek lakini wang'eyo numo wanwang'oni dhi miyo wabed gi nyithindi school kendo kik wachandre kodgi yore mang'eny kaka dodo dala ma ok en yo maber kod somo masani. E kinde mar hingo ayanga odiechieng' jogo modak gi ng'ol mar pien del kata albinism mong'ere kaka International Albinism Awareness Day mane otim e kaunti ma Uasin Gishu, minod jatend piny Rachel Ruto nokwayo oganda mondo ne ni orito kendo konyo jogo modak kod ng'ol makamano ka bende nojiwo mondo migi ratiro kod thuolo machalre.
Jaloso elo sirikal Isaac Mwaura bende nohum nono kaluwore gi kwan maduong' mar nek mitimo ne jok modak gi ng'ol mar pien del kata albinism, ka bende nowacho ni kwan joma ohewo 600 osewito ngimagi. Mwaura bende nojiwo riwruok mar pinje Afrika AU mondo ne ni oketo joma odak gi ng'ol e kido ma kamano e chenro magi, kamano biro duoko piny nek margi. Katika council tuko na mambo kadhaa nyingi ambayo tunafanya kusaidia hawa. Hata mambo ya education pia tunapatia grants, hizi devices. So in that case our resources they need to be increased. Hiyo ndio tunaomba pia, it's a request. Kwa sababu personal disability there is so much that they need. Kenya is actually a leader in issues of albinism, so that the AU Special Envoy can actually be appointed, so that then they can be able to work on our AU action plan, so that the whole of Africa can stop this challenge of killing us. We have lost over 600 people with albinism in Africa. 600 over the years. And so we need to stop that. I firmly believe it is our shared responsibility to cultivate a society where everyone can thrive, where differences are not just accepted, but celebrated. I applaud the National Council for Persons with Disabilities and the Kenya Medical Supplies Authority for distributing sunscreen free of charge to over 3,800 registered Kenyans through health facilities. Let us not forget to take the time to celebrate the remarkable contributions of persons with albinism in our society. They bring invaluable talents, insights, and strengths that enrich our culture tapestry. Sirikande makor gwenge okwa mondo neni lope mag nyiso mwandu mag jopur kata showgrounds okoyaki e kinde marowere ma apachoka to med jiwo mondo mi ochak tiyo kod yore mag lony manyasani mar bugo yuto mawuok e puothe. Maeri en paro mochiw gi jatend migawo mochune pur Mutahi Kagwe manochope nyasi mar nyiso mwandu mag puothe e kaunti ma Kakamega, komedo ni sirikande mag gwenge owinjore orita kuonde nyiso mwandu makamagi mondo mi kik yaki koda chudhe. Paro makamano bende nosir kod gavana ma Kakamega Fernandes Baraza mane oteno Mutahi Kagwe e limbe no. Hili linamaanisha kwamba yafaa tuzingatie mbinu za kisasa, uvumbuzi pamoja na teknolojia mpya ili kuendeleza maendeleo thabiti katika sekta ya kilimo na kutoa ajira kwa vijana wetu. Kiwanda cha maziwa cha Malava ambacho kitatoa nafasi ya uajiri vijana wetu 500 na pia kufungua soko kubwa la ufugaji kule Malava inaendelea. Soil testing in the future will not be the collection of soils in a Kimbo tin or other tins. It will be done by drones. So we want our agricultural colleges to move ahead and start teaching our extension officers, our agripreneurs. They must be digitally focused so that they can be able to utilize the digital tools that the government, both county and country, will introduce in the various sectors that we want to make agriculture attractive to the youth. Sirikal okwa mondo ket maino e puonjo nyithindo ratiro magi e pachoka mangima, kamano biro miyogi nyalo mar ng'eyo thuolo margi e kind oganda. Koloso motelo ne nyasi mar ringo dichieng' ratich nyithindo madhi timore tarik 16 dweni, winjruok no bedo ni en adieri ni ratiro mag nyithindo okosemi pek mowinjore. Noyango ni maeri emomiyo sirikal sundo ni jopuonjre duto mawuok e primary nyaka donje skunde mag secondary mong'ere kaka 100% transition mondo mi giyud somo mowinjore. Apisa ma kaunti ma Nairobi manoyuoro nowacho ni owinjore mondo giyud pok mar omenda moromo pachoka machwalo chenro makamano. Ne gikwayo jogo duto motenore gi kedo ne ratich nyithindo mondo ne ni nyithindo oyudo ratichgi. Na sisi kama ofisi tumefurahi kuhost a county event
and we are ready for it. In the New Children's Act, we talk about child participation, and it is a pillar in the child protection. So in child participation, today they are going to participate in memorizing and doing the act of them being in the rights of the children. The children should know that they have their own rights. Maybe there are those who do not know. Maybe there are those who do not know that they enjoy certain rights, right from families, schools, and everybody else. Because as we have said, the rights of children go all through from right from birth, that a child should be protected from home. There should be no abuse. The theme of this celebration is planning and budgeting for children. We realize that as we serve children in our various levels, we need to plan and to budget for their various needs, for the various needs of the children in our country. We celebrate those who died for our rights and for our independence and for our freedom, so that we can see that each and every child is valued in our community. And as we gather here today in Busara Primary, we are really enlightened that it happens after each year. Each year there is always a meeting held to celebrate the Day of the African Child. Erokamano Nyakwaramogi kuom medo kete Ramogi TV wakaw yweyo mokwongo to kapok adhi e yweyo aneno kan gi ote moko ka. Milton aneni maber ka ne dala mar Nairobi, aneno cheno mar migago man Wycliffe Aboka, kaeto machielo wacho ni nawaona vizuri nikiwa Godagulu area madindik mana dholuo. Ochieng Vitalis Ward Game Karari wacho ni Rabala an jaka black Rabala tho mar Ojwang kik bed siasa tu to bed haki ne jonyuol ne to gi piny te. Aparo ni jomoko kia pogo jolendo. Machielo bende wacho no kelo Junior weche manyien donjo na yo makare ka wantiere Maembe Tano. Kaeto Jared Nyalala kawuok Kabuto wacho no ne Ramogi TV en gi happy nyathi gi jatend piny otimie nonro mapiyo mondo mi anyuola mar Albert oyud ratiro magi. Machielo bende wacho ni koa Rapogi Kanyamkago ma Otis Tinga oganyo mar Rapogi. Milton aneni maler aparo ni mano nasesomo onuore anuoya. Lawi Ward Zadok Sila wacho ni entiere Mbita aneni makare gwenge ma Mbita Junction. Kaeto Milton Sirikan Broadbase ni nyaka nyowa lose wan joluo inegowa kabisa. Aparo ni mano pach japiny wasoma soma ka kondike. Nyakwaramogi wadhi e yweyo to waduogo bang' thuolo machuok. Konyo e ngima mapile to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID, na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go.
was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watiere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo jopuonj mawuok e riwruok mar KUPPET ogolo kwayo ne sirikal mondo mi okasre e timo nonro e wi nek mar Albert Ojwang manotho e lwet obila kaka okang' mar neno ni ratiro yudore mapiyo kane gitwak e romo mar moko misuma e chenro mar paro japuonjno. Romo manobagi kuonde mopogore opogore e pacho ka, jopuonjgo dwaro mondo jalup ogai mar obila Eliud Lagat mondo ogwe tao. Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Disappointed and frustrated by the fact that the police have gotten involved so much in extrajudicial killing. Many young people have been killed across the country. We want to empathize with the families of those who have lost their lives, and particularly the family of Albert Ojwang, who was a committed teacher. We are asking the government of Kenya, through His Excellency William Ruto, that it is important that he understands that death and killing of innocent people is a painful thing for people in this country. As part of the teaching fraternity and members of KUPPET, we are saying as KUPPET that it should be down with injustice. We are saying as KUPPET it should be down with violence. We are saying as KUPPET it should be down with police brutality. We are saying as KUPPET there should be no more abduction and elimination of both young Kenyans, citizens across the board, be they teachers or any other law-abiding citizen. Let us ensure that we don't kill Kenyans because they are speaking. Let Kenyans speak, and let us use what they tell us to correct the mistakes that are there in the government. This idea of killing people because they talk is not a good thing. And we encourage all Kenyans to continue speaking. I'm sure the government or whoever is killing people will not kill all of us. What demand in investigations? Matimre oknyal tim gi police magin suspect. Gine michich kod ginne ginego Omondi. Ose kao jo police moko mathindo thindo obedo ochunge tich. Mano is not enough. What demand ni jo police go mondo omaki mondo gindik statement. To mango gin manomena. Gidhir Mbuta kae en Eliud Lagat. Eliud Lagat en ng'ama iluongo ni person of interest. Baba, wuog oko. Baba chung' mondi wuo. Chung' mondi wuo kwa mor kaka jomatindo ma joluoka. Wanga nyathi monegni ai county mari. Ai county mari wuon gi ne mana kunyo mana mula mondo puonjgo nathini. Sani koro japuonjo to nyathi matin. This is a time for teachers and all Kenyans to come together and offer prayers for the families distraught by police violence, shine a spotlight on the security threats that we all face, and collectively take action towards creating an open and equitable society that all Kenyans are entitled to. We register our condolences
We are not happy on what's happening. We will not be happy on what's happening. And this is just a morning day. We are waiting for something big if we are not satisfied with all the investigations going on. And then our union will stand still. Our union will stand in solidarity with the entire country. Moko kuom jodak e kaunti ma Isiolo ose MCS magi kalure go kag magi kao madwaro thicho oko gavana margi Abdu Ibrahim Guyo etelo kagi wacho ni lalruok kalure gi dwaro makamano poko kete time yo makare. Jodago dwaro ni mondo MCS go mondo we paro makamano kendo gisum pach jodongo kapok gidhi nyime gi okang' makamano. Chieng' tich ma juma ni MCA ma ward ma Sericho Abubakar Godana ne ochwalo paro mondo mi othich oko gavana Guyo kanose kuom tiyo marach gi mbi mar apisi. Paro makamano oseyudo sir kuom MCS 16 e kind 18. Kwa dunia mzima vijana tu wana encourage wakuwe kwa leaders and they should be good examples. Wakiona wamezozana, sisi tuko tu. Vijana rika yao wengi wangependa leadership hawajapata. Vijana rika yao wengi wangependa uhai hawana wameenda. Wazee pia ni hivyo. So wale watu wako pamoja, that is the family. Apili yangu kwa MCS. Ninaomba sana hii Isiolo ni Isiolo yetu yote sisi. Ni Isiolo ambao tunataka tuishi na amani. Ni Isiolo ambao tunataka kuishi na jamii zote pamoja. Kwa hivyo naomba hawa MCS tafadhalini sana. Hatutaki mkoroge Isiolo. Na tunaomba nyinyi sana msisikize mambo ya nje. Kenya inatawaliwa na rule of law. Sheria ambayo inatawala Kenya inasema ya kwamba chochote itakayefanyika katika taifa la Kenya ni lazima kuwe na community participation. Jameni, watu wa Isiolo na wauliza, mumehusishwa kama jamii? Have you done any community participation? No. Bwana Spika, mahali uko, hebu sikiza hiyo sauti ya community. Tunahitaji community participation. Ni tabling tu mulifanya, bado barabara ni ndefu. Kwa diweche matuke ni joloche season mokal